Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi jol cholo no ako kaliero waduto te maga tudoko kinyi makawuono. Wakili nitiere penjo moro mo penji kanya gero ni winjo penjo makamane yo makare kabe ni penji kanyo ni nyaka sani koro kata Raila no singo ne joma mine 6,000 to sani ero koro wantiere broad base dak okete gine tim kachiel kod singo mamoko mabe gima dwane wadwa kata nyamera mopinjo wachno mondo ng'e en ni ODM gi UDA kano winjore ni mondo gilos broad based government ne giloso gimiluongo ni 10-point agenda. 10-point agenda ni achiel kuom gik mane owacho en wach mar konyo uchumi mondo tingre malo to gimiyo kijende tich 6,000 cha ne miyo ji nikech gima ne ginyalo yudo ne onge. Okay, but at the same time, Kajogi Usiloso, part of Gikma, all of our children was to ensure ni ngato yudo healthcare. Okay, healthcare ni in an under Sirikal ma broad base ni koro wan gi sha man teka ni ichulo pesa matin monego ichul tidhi yudo pesa nyono nyadi neno ngato one of the hospitals manarubika to owachana ni nyocho chulo 6,000 midwaro no chulo in the whole year to kanyo odhi hospital nyo en gi bill ma 200,000 shao chulo ne 168,000 maisha ni bill modongo is almost only 30,000. Okay, so 30,000 ikende manyo wachokon. So mago nyiso how these transformative programs konyo infrastructure manyo wachogi mana wachogi gin infrastructure madi kelo tich summit ilosogi to at the same time ka infrastructure is a bit to then economy grow nikech agriculture bro gerore wach mar industries bro develop and service the service industry be bro grow my momeo adwana nyis buka ni obe mondo nyiswa ni kum ngwej mosaringo gigni gite airport mangwej no sagero ere tije kijenda dima magem mawaga ikacha ma osegol endara momitich gi wach mar endara wanyiso buka ni ne jonyuol ne otere school mondo oti to no tere school ni mondo bed engineer tiye sirikal to gi kata kan private sector then private sector ma implement development projects mag sirikal. Okay, wadwa ni mondo buko dhi oti kanyo buko konego bede ndara buka en a skilled person monego bede ndara unless niti kako yudo gimoro ndara kanyo ma mit maloyo kano dhi mondo tigi jopiny. Okay, I would be very happy kan no ka buko dich tiyo gi jogem kaka a rural based engineer makonyo gi gero ndara konyo gi gero dikes konyo gi gero dams so magi gik makoro on negotiate gi county government gi national government mondo ket resources kanyo and magi gik matimo ging'iyo pesa madhi kaduo gin pesa madwaro our skilled manpower so ka buko ka nyithindo mani university gi oringo go man street ka mondo gore gi police kar mondo nyiso nyithindo mag university nitie opportunities mani mwalo makutiko somo to wadwa ni mondo dhi uti mwalo mondo wane kaka wanyalo develop wach maniam wa develop wal manam wa develop niang wa develop wach mapamba wa gero osiptande wa ger skunde wa ma e kaka wanyalo gerore kaka oganda wan kaka oganda wane wuoth madongruok ok bil yuwa wachien mondo wadoge ndara mondo wadhi wagore gi sirikal ndara goro gi sirikal ndara onge gimose konyowa over the years. Okay, so and I still appeal to Odo Mabuka ni buka nigi role monyalo play in actual development, actual infrastructural development as an engineer, in actual economic development in actual mobilization of job border rather than mobilizing in the university border mondo viendara to mobilize gimondo gilos cooperatives mondo affordable housing project ka gilos kembe maginyalo yudogo tije mondo gilos drisni mondo gi move from border gidonyo into mtokni mondo gimanyo president commits nidhi konyo jowa loso fiber boats rather than boats mosebedo kwaloso gi baogi jowa mondo dhie nam odhi loop gi boats gi gitingo ji and so on and so forth so that walos mwando. Yeah, that would be the real revolution. Mane mabro bedo revolution maduong mabro loko ngima ji ok ringe ndara.